Tambada nyisi ni Deuteronomy. Rapar mar chik. Rapar wesa paga boro. Koro mano iparo chik. Wacho ni ng'amo ok winj wach. Mar wuon gi min gi. Ko to tiende mano wach. Ing'eni weke on dhogore ka. Nikech owacho ni okwano joma osehinyore, joma nchodho e wach ng'anyo. To kendo pod wacho ni ng'anyo ni emomiyo wa ministers. Mantieno wacho ni nyithindo manothogo ber nikech koro kan cha gisetho, koro ministers ndie, koro giwinjo maber. Mano nyiso ni pachgi ok en paro maliw. Nikech akia kipenjo weke nang'o miyo gi ng'anyo, onge gimonyalo nyisi reason. Kane en rapar, to wacho ni jok mancho hinyore ka, gidhi moko msomacha, giketo flowers kuonde minyakete, obedo ng'anyo mamuol. To ng'anyo me Kenya ka, George Bati, ing'eyo. Ng'anyo ma jopuonj en ng'anyo maber, maonge koko. Ng'anyo mag dakteche en ng'anyo maonge koko. Ng'anyo ma josiasa donje, kata obed man mar Gen Z, ma weke koro en patron, ma gik mosomo go orengo moorone, ni koro en patron. Aneno ka ndik no rengo. Ma koro ni en patron. Ni en patron mar mobilize joma dhi ng'anyo. Ni josiasa ni kacha, Kalonzo ni kacha, Martha Karua ni kacha, Eugene Wamalwa ni kacha, Matiang'i ni kacha, Babu Owino gini. Ni ida nyisa ni ng'anyo no dhi bedo ma peaceful. Onge ng'anyo manya bedo ma peaceful. Jogi gi mobilize mondo nyithi ji odhi otho. Kasto giwacho ni koro ni Mbadi ni kacha, gidwaro ng'ama chielo, weke obed minister mar fuel and development, kata mar enjoyment, obed kata gipogre kamano. Ka osekuodhana kacha ni gidwa ni mondo Ruto ket ministry moro miluongo mar jodonga ich, ma en motelo ne. But gima nyalo nyisi Mbadi, George Bati. Article 37 oyiene ng'ato ng'anyo e Kenya ka. To ng'anyo en ng'anyo mamuol, makata polisi onego bed ni bedo kodi. Wasegore ne lweny e Kenya ka igni 20. Ang'o miparo ni ng'anyo no ok dhi bedo mamuol? Ok dhi bedo mamuol nikech josiasa donje. Ng'anyo ma josiasa nitie. Ineno ka jok wacho ni gisiko gi threaten government. Nikech gidwa ni mondo government ni obed governance kik bed mayom. Yani kik Ruto bed gi yo mamuol monyalo riembo go government. Koro gidwa no bag ni mondo gik moko ni oneg nyithindo maromo kama, oneg nyithindo maromo kama. To king'iyo ng'anyo manotimore tarik 25 2024, nomiyo jakom omosore gi Ruto mwaloso gimiluongo ni broad based. To gik manowach kacha en 10-point agenda ma weke gini mane wacho ka ni gigo nyaka tim. Nyocha neno ka Professor Makao Mokwagi nosebedo piny mokango be ni e komiti no, okango mosiepo weke ni e komiti no, magi keto $2 billion magi wacho ni gidhi ng'iyo joma nohinyore mineno koro kwanogi. Nitie kiwango pesa midhi migi ma chenro no be chakore next week. Ka gin giwacho ni wan ok implement 10-point agenda, ang'o ma koro tero gi street mondo nyithi ji odhi ohinyore. Koro an gima nyiso joluo ni wasegore ne Kenya ka igni 20. To gima nwagore ne opogore gi gimigo sanie. Jakom ne gore ne wach katiba, nogore ne wach demokrasi, jakom ne gore gik madongo. Weke gini kipenjo ne gigore ang'o? Finance bill mane mantie ka magigore ne 2025 manyokalo. Ji mane manodhi e ng'anyo. Nikech koro weke gine dwa ni mondo joluo odonje dhawo mok margi. Dhawo ni ok marwa. Ma dhawo mok marwa. Ok wanyal kati kwan mana jogo ka. Jogo rit compensation mane president osegolo ni idhi chiw konyruok. President nosewacho ni pole wago mos gima notimore. Nitie joma ncho donje dhawo no mokia ni gin gidonje nang'o. Koro sani wadwa ni wang'i ni dhawo ni odhi gore agoya weke gin gi jo ukabila ka. Gidhi gore gichakre gore Thika Road. Gi kikindagela gini kata Machakos kucho to giweyo joluo. Kono ganda luoda. Waseng'eyo anan intelligence. Anan kisabi mabiro ka abiro go authority nikech ang'eyo. Wang'eyo kuonde ma gimobilize kendo ginyiso ji gidwa ni mondo ni ka ji odhi otho chieng' Thursday ma en tarik 25 no. Ka gisetho weke mabiro biro e TV ka wacho kaka Ruto nego ji. Kianga moro to sano ginyiso ji mondo ting beti, ginyiso ji mondo ting rungu, ginyiso ji mondo ting kidi. Mano e gima weke gini timo nyaka nyisgi
nyaka nyisgi to wan kik wadonje dhao mok marwa onge gima ji fight ne ka en makumbusho ni en mago sewacho gidhi kita